ka bende otwak kodwa wi twak e kinde duond bura mar kada kinde kweth mar Azimio la Umoja kaachiel kod Kenya Kwanza. Ka wadhi nyime en winjruok e tiyo kanyakla e wi weche mag arita e kind piny Kenya gi piny Ingereza igeno ni biro konyo e kedo gi njore mosebed kitimo e mogo kuom gwenge mathurka kamano kamoting'o lal mosebed ka ikelo kod weche mag maundu. E romo manobagi manokelo kanyakla jatend migawo mar arita mathurka Kithure Kindiki kod nyawadgi ma piny Ingereza Tom Tugenda. Kindiki wacho ni riwruok e kind pinje ariyogo biro neno ni apisa mag arita kwe ma pachoka oyudo tiegruok mowinjore mar kedo kod njore mosebedo kokwako mogo kuom gwenge mathurka. What we have just signed off is that we have identified the need to strengthen the flow of illicit financial activities and to be able to rein in on money laundering and the financing of terrorism and other illegal activities. So working together is the only way to secure the British people, just as it's the only way to secure the Kenyan people. So this partnership, building on a long and deep history of friendship, is exactly what we need to be doing together, and I'm very proud to have a friend in Professor Kindiki who is showing the leadership in fighting money laundering, corruption, terrorism and state threats.